Erokamano nyakwara Mogi kuom medo kete Ramogi TV en thuolo ma wan bende waikore makare mar kelo ni weche manyien mag migago magin kaachiel gi lipot mar bero mar kaluwore gi tho mar Albert Ojwang e kin mamoko. Magi to gi mamoko thuond weche. Familia mar Albert Ojwang rito lipot mar gima nokelo tho mare ka jobera 4 dhi nyime gi nonro mar ringre mare. Wach mar development ka dongo ruok oluro kunku. Okamano. Watiuru kanyakla mondo wakel development ni mano yiero wagi. Oganda onagi onyisi mondo ket chenro gi makare mar neno ni gidonje sirkal mabiro kochakore gi etiende. It's the 47 COB coordinators in the counties. What is their role vis-a-vis the CFOs coming to Nairobi? Governors sayo piny owacho e medo deko chwalo negi omenda mag tayo chenro mag counties. Arwaki ni machiegni nyinga Milton Ochieng Awuor. Wadhi achiel kachiel nyaka kar kano ringre ma Nairobi Funeral Home kama ringre Albert Ojwang ma bende tho mare nokelo penjo mathoth mokalo bang' tho e lwet obila. Itimone bero kinyi ma kawuono, bero ma bende nochwe wang' gi okinde mag familia kaachiel koda jobero mag serikal. Watudore achiel kachiel koda Cynthia Onyango mantiere kar kano ringre ma Nairobi Funeral Home mondo nyiswa matimore. Mokwongo wawinjane duoko mantie. By Ojwang himself must be external. But what we are waiting for is that at the moment doctors are locked in a room, they are debriefing to come out with a report, but to respect the family of Mzee Ojwang, is that after doctors are done, they brief the family so that the family can have the first information first. And then the family lawyer and myself, plus other organizations will come out and will give you now the cause of death. They must tell you with precision what is the cause of death. And I know that the cause of death will be determined today. Of course, samples have been taken for toxicology, which will go to laboratories for government laboratory or chemistry, I don't know what that is. And also IPO has taken a sample, family has also taken. So 3 samples for independent analysis in different laboratories. So what I want to tell Kenyans is that let's be patient. We will get the truth. And then from there, justice will follow. And then we shall see how we can take it from there. But so far, we managed to ensure the postmortem was done. There was a delay from yesterday, but finally, it was done. I don't know that you have any question, but I need to go. I'm Ben Kirui from Citizen TV. Swali, sababu ya kucheleweshwa kwa hii autopsy ni sababu gani? Jana kulikuwa na sababu ambazo hatukuanza kubali. Invalid reasons like national sunlight. The doctor who was supposed to perform the pathologist yesterday, Dr. Jensen Oduor, first of all, said he related the family. So he kicked himself out. Then we got another doctor who came and said that sunlight was the issue, that he wants natural light. And according to me, artificial light is in your hands. You can control the torch the way you want, the intensity of light, the wavelength and everything. So it's even better to have artificial light. That was invalid for us. Then actually today he disappeared. He went wayward. He just went, we call it what? She just went, alingia mitini kwa Kiswahili. So we got another doctor called Dr. Midiwo who agreed to accept because some pathologists were scared until the government pathologists had to call the PS to give orders. And they are saying they have scarcity of human resource. Some of them are sick. And we pay taxes to these offices to run. So there's a lot of things to roll here. So I don't want to talk much because I want you, first of all, to respect the family and allow these people to come. So the delays were not nice. In fact, it was supposed to be at 8 a.m. in the morning. It took place now from about 10 because we are still looking for the doctor to do it. Yet for MPs, when they are doing it, it's like the speed. It's with the precision that they do it. But for common people like us, it's too long. It was done in Lee Funeral Home for the late MP with supersonic speed. But for a normal human being, Kenyans, you have to know where you belong to the state. You don't factor in their priority. But I don't want to escalate matters. I want just people to mourn the way they want. I've heard people saying in the media, oh,
Atiluos are against Raila Odinga because he's not mourning. Let everybody mourn the way they want to mourn. Raila mourn the way he wants to mourn. Even the people who killed Ojwang, they will mourn their way. So let us not have prejudice about this, but we will focus on truth and justice. We will not be able to tribalize this thing. It is a Kenyan who has died. Don't even put a tribal card about it. It's a Kenyan who has died. And losing a Kenyan is as painful as losing a Luo or a Kisi or a Kikuyu or a Kalenjin. A Kenyan is a Kenyan because Ojwang is a Kenyan. Thank you. Prof, one more question. Yeah. As of yesterday, the social media platforms for Albert could not be found. Has that been, maybe has anything come up about the same? Where he posted? There are so many things that have gone wrong here. They pulled down Ojwang's social media. I said it, Twitter, Facebook, everything. They have taken control of it. The state has taken control of it. So they'll have to tell us why. We've even been told that the CCTV footage at Central Police were not working. Actually, they were deleted. We are telling IPOA, get us the footage at all costs because we can't negotiate about that. The state is culpable in every way. Actually, let me tell you what. Ojwang was taken live and kicking from his mother's laps in Homa Bay and found dead. The hours are glaring. Ojwang being shaken around 9:30. By around 1:20, he is dead. Those are how many hours? And then the report now, I can give you the evidence from the pathology form failed. It's been declared that Ojwang was taken to Bagathi and declared dead on arrival. Of course, if you hear the stories, how that happened and Bagathi did not receive him, how did you not receive them, then declare them dead on arrival? If you don't receive somebody, how do you know they are dead on arrival? So there are too many things that need to be asked. Actually, there are 1 million questions to be answered. And I want to ask all Kenyans, help all of us here with information because we want to make this a landmark case. And you don't want to hear that it is against the police service. No. It must be against somebody who must be investigated who committed this offense. One person. Police service cannot give an order. It must be one person in the police service. Because this year I left Nairobi, went to Homa Bay, took the OCS from Mawego police station, went with them to the home of Ojwang, picked him, took him to Mawego. It is said he recorded a statement. Then they picked their cars from there because they went in Ojwang's home in motorcycles. So what statement did Ojwang record? So there are so many things I'm telling you. But for now, just hold your breath because it's in good respect to everybody that we do it in the order we have agreed with the family. Because the family of Ojwang comes first. Today is them to be given first. All of us must be second. Thank you. Thank you. Sure. Thank you. Ogai mar ODM Raila Odinga oro ote ne makuyo ne anyuola mar rawera Albert Ojwang manche nowito ngimane e lwet obila. E ote mare Raila oro ote makuyo konyiso ichwang mare e bedo ni pok oyangi jal manche nogolo chik mondo mi omak Ojwang nyaka sani. Raila okoni Ojwang odonjo e listi mar rowere mamoko mosewito ngimagi e lwet obila. Okwayo mondo mi tim nonro mapiyo kendo keli e lela obila moyudi kod ketho mar tho mar Albert Ojwang. E kinde matho mar Albert Ojwang medo kelo paro mopogore opogore pacho ka, moko kuom jopuonjre mbalariany ma Pwani kama Ojwang ne osesome kinde mokalo owuok oko ka gikwedo lipot mane obila ogolo e tho makamano. Kanotelnegi kod Alan Ochieng, jopuonjre go dwaro ni mondo bad migawo mar obila mondo tim nonro mapiyo mar yango tho mar Albert ma giwacho ni ne ok onyal goyo wiye kende koro to wuon. Giwacho ni poni obila ok bi timo nonro mapiyo e wi wachno to biro chunogi mondo gidhi e ndara ka gidwaro ratiro ne Ojwang. As a nation, we are saddened by what has happened. And to make matters worse, as youth, at the moment I can confidently say that we are living in fear. We live in a country whereby it's more safe
to be taken by criminals or robbers rather than by policemen. Being taken by police to go answer questions is not a crime. People make offenses, they're taken, they go to the cell, they're booked, but being taken into a police cell and then not coming back alive, now that's something that's questionable. We are calling upon investigations not to be done for years, but as soon as possible. We demand justice. We demand to know what happened to him. You cannot just tell us that he shook his hands, hit the wall, then unfortunately died. We need clear information on what transpired to his death. Failure to that, we as a youth, we are ready to demand for the justice. Chenye tunahitaji kama wanafunzi wenzake na alikuwa among us, tunataka justice ipatikane. Si kwa mwanafunzi mmoja tu ameuawa hivi tunyamazie. Sisi tunataka justice. Justice alone. We are demanding justice for one of us, Albert. The guy was very intelligent. The guy was very wise. Through social media, he could pass and convey any message that we will wish the guy to. And if they'll not tell us really what happened, then we'll have to find it for ourselves. We are really sad na tunaumia sana kama sisi Gen Zs na tunapeana serikali muda mfupi. They should respond and give us a very, very valid response. Hakuna venye unatuambia mtu anaanza kupiga kwa ukuta. Albert was a degree holder person. Mtu mwenye ameshika degree si mlevi, alishikwa akiwa anakula. Mtu hajakunywa hata pombe. Jatend piny William Ruto wacho ni gedo magudi manengo gi ogonyore biro kelo lokruok maduong' e pacho ka. Ruto medo ni udi makamago madirom 60,000 mimedo gere boma ma Nairobi dhi kelo kwan udi duto migero chopo 150. Ruto singo ni sirikande geto maneno ni gedo magudi maromo 200 otiek gero kachop giko mar higani. Housing is going to change this country. Housing is going to change this country. Na mutakuja kuniamini. Ukiona ile kazi inaendelea saa hii hapa Nairobi. Hapa Nairobi tunajenga nyumba 60,000. Kenya mzima saa hizi tumefikisha manyumba 150,000. Before the end of this year tutakuwa tumefikisha 200,000. Jalup jatend piny Kithure Kindiki odok ne chenro mage mag jiwo dongruok mosebedo kotimo e pacho ka. Kanoloso e kaunti ma Kitui, Kindiki owacho ni jogo makwedo chenro no gin mago ma ok dwar ber ne jok maloko ohala matindo. Armstrong Osutwa nigi ler mathoth. Jalup jatend piny Kithure Kindiki ne wuok tung' mosuo kod jotelo mosebedo ka kwedo chenro mage mag jiwo dongruok ahinya to ne mine kod rawere, ka wacho ni mago joma ngudi ma ok nyal golo kata simon mar konyo jopiny. Kindiki wacho ni chenro no mageto konyo johala matindo kama oting'o jobodaboda kod mine ma uso alot ok bi chung' wira ni ok en maro marachune kendo onge jatelo mochun mar golo omenda mora mora. Hii program ambayo tumeleta hapa, wale wanaiweka mzaa wajua ya kwamba wanakosea wananchi heshima. Waswahili walisema kutoa ni moyo si utajiri. Kuna watu wale wanapiga hii program ambaye ni matajiri, wako na pesa mingi, lakini hawezi kukupatia kitu yoyote. Anatembea na magari 100, na ukimwambia apunguze hiyo magari aende na magari 5, ile mafuta ya magari 95 atoe kusaidia watu ambao ni wanabiashara wadogo wadogo, hawezi kwa sababu ya uchoyo. Kwa hivyo hii program ya kusimama na watu ya kinyozi, watu ya salon, mama mboga, watu ya bodaboda, watu wa mkokoteni haitasimama kwa sababu ni program ya hiari, sio program ya lazima. Na hakuna mtu amelazimishwa kutoa pesa yake, ni wale wanataka. Wale hawataki wakae na uchoyo yake. Kindiki benenoti yokod thulo makamano mar siemo tongwa ngese samanie kweth maketo sirikal tesre e wiliet magisebedo ka gimiyo sirikal ka wacho ni sesa makamago gin mago mabiro mana pogo ganda. Kindiki bende ogolo kwayo ne jopiny mondo kigie pogi kod josiasa ka wacho ni jadhok moro amora nyalo dak kamoro amora ma onyalo nwang'o e yuto pachoka. Mimi na wasi nikiwa kiongozi, kiwa jirani yenu, tusiweze ama tusidhubutu kuhatarisha
umoja na undugu wa taifa letu la Kenya. Mjue ya kwamba hii Kenya ni ya kila kabila na kila dini, na ni ya vizazi vyote, vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Tusidanganywe kusambaratika katika misingi ya kikabila, kwa sababu ukabila ni adui mkubwa wa utaifa wetu na umoja wetu. Kwa hivyo ni vizuri tujue ya kwamba sisi zote ni taifa moja, na mahali mtu ako ndio kwao nyumbani. Mahali mtu amepata riziki, amepata kazi, amepata familia, hata kama alizaliwa hapa Kitui, lakini amepata riziki na anaishi huko Mombasa. Huko Mombasa ndio kwao. Kweli si kweli? Kwa hivyo nyinyi mungetaka Kenya tuwe na umoja ama mnataka mambo ya ukabila? Jitelo nomani otini gijetendi kweth mathote od bura Kimani Chungwa kod seneta makericho Aaron Cheriot duto mane okwedo nek mar jandiko e mbui Albert Ojwang kagigolo koene duol mochung' ne nono obila IPOA mondo tim nonro mapiyo kendo chwal report. Jana tumeona kijana kutoka amekufia kwa sele ya polisi. And I want to thank the Inspector General of Police for the swift action he has taken and ask the Independent Police Authority, Oversight Authority, to ensure that they investigate the death of that young man in Central Police Station or in the police station in Nairobi, to make sure that anybody who may have caused that death is brought to book without favor and without fear. Because one life of a Kenyan lost is too many lives lost. IPOA will give an update to the country of what really happened inside that police station, so that Kenyans can believe we have institutions that work. Lastly, I want to address also the political scavengers who have made it their duty to try and seek cheap political points out of every unfortunate incident that happened in Kenya. You are not any different for those that are murdering our young people. You are not even seeking empathy for the families, but are just seeking an opportunity to milk and make political capital out of unfortunate situations. Magi biro bang' penjo mathoth wuok ewi kwan omenda ma jotelo osebedo ka tiyogo pacho ka kinde ka kinde e chenro mag jiwo dongruok. Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Riwruok ma jopuonj NATO rote ma kuyo gi lit kaluwore gi tho mapoya mar Albert Ojwang mane puonje kaunti ma Taita Taveta tok tho mare Tesendo Bila ma Central Nairobi. Kaluwore kod ote mar jagoro maduong' mar NAT Collins Oyu, keth ma Ojwang nyalo bedo ni notimo ne ok owinjore kel tho mare e lwet obila. Omedo ni obila nigi ting' mar neno ni arita ji duto te ni kare kendo joma gimako ochwal e doho. Tho mar Albert ka en e lwet obila kelo penjo modhuro ma nyaka sani idwaro ni mondo non mapiyo mondo duol manono time mag obila IPOA ogol lipot. Oyu omedo ni lipot mar nonro ni nyaka keti e lela ne jopiny kendo apisa moro amora mibiro yudi notudore kod nek ma kamano okaw ne ondamo mager mar chik. Tho mar Albert omedo ni en rapar ewi kaka obila ma pacho ka owinjo chwal tijegi kaluwore gi chike. NAT okuyo gi familia, osiepe, jopuonj kod wede Ojwang. Riwruoge moko mag ji giwegi koro wito mabor paro mar keto kaka itayo omenda mar NGCDF, omenda mar Senate Oversight kod mano mar NGAF e katiba. Wira ni chal makamano dhi ataro mar chik kendo thiro pogo teko mag tayo chenro ma pacho ka. Gimedo bende ni chenro mar kawo pach oganda ewi chal makamano nokota e yo makare. Bura haka nowacho Supreme Court no nullify kowacho ni CDF is unconstitutional. To negi wacho ni CDF is constitutional because
o interfere kodu gimiluongo ni principle separation of powers. Nochibu bunge ko yiere to nego bed ni tije maduong' en loso chike miluongo no legislation. To mar ariyo en chung represent oganda e wach mar oversight. Neno ni sirikal mar executive tiyo gi pesa maber. Proceeding with this amendment will distort the principles of prudence and responsibility in utilization of public funds as enshrined under Article 201 of our Constitution. Riwruok mar governors okwedo deko e omenda ne counties kagiwacho ni deko noduoko chien dongruok mar counties. Kagiwuoyo romo mano bagi Naivasha, jakom mochung' ne weche omenda e riwruok governors Ferdinand Baraza dwaro ni apisi mar jaga budget mondo oriwre gi pango budget mar kelo yot e tich. For us, we made a mistake of going 3 separate laws. We have to pass ADORA, finish. Then bring in ACARA, finish. Then bring in an additional allocation law, finish. And that's how we end up with the money being transferred to counties when the financial year is closing. Just tell us the efficacy of these guys in the counties, the 47 COB coordinators in the counties. What is their role vis-a-vis the CFOs coming to Nairobi to chase those requests for purposes of timely Jotije mag sirikal ma oket maino e tijegi ibiro riembe tich. Mairien kaluwore gi jatend migawo ma jotije sirikal Geoffrey Ruku manowacho magi e kinde manotimo limbe mapoya apise mag sirikal e boma ma Mombasa. Ruku nochiko jotije mane pok ochopo e apisi mondo mi kik donje e apisi kogolo siem ne jotije madeko tich ni ibiro kawo negi ondamo mager mar chik. Komishona ma kaunti ma Mombasa Mohamed Nur bende nomedo ni limbe mapoya go biro dhi mbele pacho ka mar yango jotije madhengore tich. Wateja wamekuja, wameketi, wale wahusika hawajafika na hata dalili za kufika haijulikani. Ndio waziri amesema ule mlango ufungwe, tuangalie wale ambao wanakuja kazini mapema. Lakini kwa nini ufanye kuchungwa na kitu wewe ulisema unataka kazi ili hudumie wananchi? Hii kupata kazi ndani ya serikali haimaanishi ukae tu ngojea mshahara mwisho wa mwezi. Natakana ufuate madili, fika kazini mapema na si kufika tu alafu weke koti alafu uende ukafanya biashara zako. Unafika, unaingia ofisini, unahudumia wananchi kama ipasavyo. Sisi wenyewe tutachukua register tuhakikisha wafanyakazi wa serikali wana report on time. Ile especially ile ofisi tumepata hakuna watu. Na kuambia waziri kama mwakilishi wa president hapa tutahakikisha yale umesema leo yatatekelezwa. Wale ambao wanakuwa na mtindo wa kutofika kazini mapema ama kufika wanatoroka, moving forward, hiyo haitakuwa kitu ambayo inafanyika tena. Mimi nitachunguka hii Kenya yote kwa maofisi ya serikali, ensuring that the public service is working. Public service of the people of Kenya must work. Nyakoromo gien thuolo madhi e yueyo maromo kwongo e migago kapok adhi e yueyo an gi ote mar Pastor Gideon Omolo kata nyakwar Mikola kanitiere Lambwe Owich Primary School owacho ni Nyasaye manyalo konyowa e pinyni Lambwe koni wan gi mina Lona kod joka Mikola. Machielo bende wacho ka ni luonga ni Jared Olo owacho ni Samuel Oginga, Shem Omolo gi min Lona duto winjo wa makare. Wach Jacob Ojwang notolit nwandi mano nyango dhiambo mar Malindi kaeto nyar Kapuonja atimo Mosmano ore radio koja chande to biro koni kwa mawe marach. Colonizer wacho noneno Ramogi TV ka entiere Kabondo Ramula. Siasa ma Kenya waolgo wan kaka Joma Bay Justice ema wadwaro ne wuodwa no. Nyakwa Ramogi wakaw yueyo waduogo bang' thuolo machuok kikidhi mabor. Gimomiyo wan ne wayie gi kenyni. Onge ng'ato kata monego fweny wachno bende inwinja.
Isepenjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en pinjo imbo mar oganda kiluonu Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Breaking news today. The city is buzzing with euphoria. Let's connect with our correspondent on location for the latest updates. But what exactly is Koro? I just received my cash from Koro. Just quick and easy. The euphoria around town is crazy. Download Koro and say hello to Easy Lending. Machiegni jodak ma Mambo Leo e kaunti ma Kisumu yuago chal marach mar arita e gwengego moserocho chenro mag ohala. Johala wacho ni chunogi mondo gilor ohelnigi chon ni mar yo maundu chako monjogi kuonde tich kod kata ka gidok e pacho. Jodak wacho ni jo maundugo gin ojende mating'o matindo mohonore mamonjo kuonde tich nyaka mier. Koro gikwayo sirikal mondo kas chenro machwalo negi arita makare. Mbele kuno ne security ne ber Mambo Leo kai kendo ne waonge gi koko mang'eny to sani mowuoyeni security rach Mambo Leo ka ma ok ber. Gik matimore Mambo Leo kaendi ok gin gik mabeyo nikech nyithindo matindo lokore kendo goyo ji manyocha ka gigoyo nyathi moro kaendi ko M-Pesa saa 2 igoye kosechope dhode. Mambo Leo kata osebedo marach. Nyithindo ting'ore mana bicha pikipiki kogiko dhiambo. Nyithindo ma wigi ogar mikia ni magi to dwa timo ang'o seche mabiro mbele ka. Koro Mambo Leo kata ok en kama ber kech koro mo saa 1:30 ta nafundo kara kacha dhio to nego bed ni pod auso ne jok mabiro leta was to kanyal bet nikech kata dhi mana machiegni ka to ginyalo kito gigoyi to giweyi kanyo. Nyithindo ma Manyata, Nyalenda, Obunga biro Mambo Leo kae kochakore saa 4 gibuodho e bache makagi to koro motok saa 5 to tiji en tij kwalo ji. Wakwayo jowo chung'ne security within this area mondo giwuog mondo gikonywa. Ne wasekwayo ma wawacho ni post mane showground okonyowa. Iyudo ka ji loro chon saa 12 ji sa chiro te manga meeting onge nikech security ma Mambo Leo kae. Wakwayo serikal ma malo gi mapiny mondo konywa karwa ka wabed gi security maber kaka chon mane ji tiyo nyaka saa 3 wanyalo bedo wayudo gi mwadogo dot. Sani saa 12 ji oseloro kae mene osedhi otenga meeting onge. Wakwayo arita kwe mondo bed maber. Wakwayo PS Omolo kaka ene mochung' ne weche mag security giketnwa mobile police officers ma patrol moloyo ahinya kochakore kar saa 2:30. Wadok Nairobi Funeral Home kama riwruoge makedo ne ratich oganda chiwo twak e wi tho mar Albert Ojwang. That can corroborate what we have just found concluded after the autopsy. Thank you very much. So the cause of death is very clear, as I've just mentioned. Head injury. We also have neck compression. And we also have other injuries spread all over the body that are pointing towards assault. And as I've just mentioned, we've taken specimens, and other investigative agencies are going to assist in getting other
pieces of evidence which, pieced up together, will help in corroborating what we've just found. That's what we found. So if you have any questions, then I can be free to answer what I can. Are you able to tell for how long you have been torture? Are you able to tell from what it is? Are you able to tell for how long did it take? Well, it's arguable about whether it's sequential, but the time span, it's within a short time. It could be same time, it could be within 1 day, 2 days, or several days, but it's difficult to tell and date them, temporarily, as in times of space. A follow-up question. As an expert, I know the police gave some unreasonable reason as to why Ojwang died, saying he hit his head on the wall. As an expert and having examined the body, if that were to be the case, what signs would have been consistent with hitting one's head on the wall, and that the signs you've seen today completely dismiss that particular narrative? Well, when we examine the whole the pattern of the injuries, especially on the head, the bleeds, the hematoma that are found on the head, hitting against a blunt surface, a wall, would have a particular pattern, a frontal bleed. But the bleeds that we found on the scalp, on the skin of the head, was partially spread on all aspects, including the face, the sides of the head, and also the back of the head. When we tie up together with other injuries that are well spread in the body, including the upper limbs and the trunk, then this is unlikely to be self-inflicted injury. Another question. We have found a number of injuries, what I've just mentioned. Maybe because of the audience, I'll not describe them here in more detail. But what I would generally state is that there were signs of struggle within that. There were signs of struggle generally for consumption, but they are well described in the report that we'll deliver for consumption for investigative purposes. Yes. Thank you. One last one. Brief the family. Is the family satisfied? Yes, we have all of us. We are 5 pathologists, and often we invite pathologists to represent different parties that are interested in this, and the family is well represented, and we are in agreement as to what I'm speaking here now. We're in concurrence, that's what I speak. Can we possibly have a family lawyer? Mana kamano, mano ne en duoko mar bero mar Ojwang, mabende oyangore ni jabero achiel kuom jobero lero maber ni ne en gi hinyruok mathoth kuonde mathoth e dende, ma en kaachiel gi ng'ute nyaka wiye kamoro amora, kowacho ni nyalo bedo ni ne ok otuomore e kor ot owuon kaka ne obila wacho. Wabro yudo mathoth ewi nonro mowuok Noero ka gisechiwo lipot ayanga. Ka wadhi nyime, en ni oganda mawuok e Kaluo okwa mondo chandre kendo mondo ikre mar biro yudo lemo mopogore opogore sirikal mabiro kochakore e chakruok mare. Jaod bura ma Bondo Gideon Ochanda omedo jiwo oganda joluo makoro osebedo ka gichandruoge mang'eny e loso riwruoge mag siasa ni mondo koro keto kenge motegno e chuogo sirikal mabiro. Omedo ni weche mag siasa mosekalo osekelo deko mag choko paro mag jopiny, wach mabende koro wacho ni biro rumo. This time round, wachake uru kamoro achiel mwang'eyo nwadhi waduto. Mondo joma bende waringo oka, bende waamini wae. Joka, omi wang'owa, no gen waen wabende wan jok moko manyalo wuok machom kamoro nyadichiel makonyo jomoko.
kinde kwa wuoge marwa wadhi gamna manyo joge bang'e. Yani Oger College mar MDC igwengi dalau onego sedi college didi chieng' no biro rwako ker kane ker obiro to nikech ker no lwar kacha. Yani Oger College igwengi dalau college ma MDC mabusia ojamonge mnogero college kingi makaka mega kayo pala nyamonogero to nyaka wago tamsi kaka joluo kata mana lweny chopo samna ko walok tactics kata strategy bed mane ke macha kom Raila Amolo Odinga osepuonjo kinde gite en ni kaka jotelo masiaya nyaka wariyo wabedru ke moradi achiel wach mar development kaka dongruok oluoro koko okamano wariyo uru watiuru kanyakla mondo wakel development ni mano yiero wagi nikech magi wadosi okamano. Chenro mar piny owacho mar keto thenge atamalo 2 mar yuto mar Kenya kata gross domestic product ne en chenro matimo nonro kod dongruok e yor sayans koro chalo lek bang' piny owacho rem keto omenda makamano kuom higni 13 moluore kokalo kuom chik marango weche mag sayans kod lony manyasani. Od bura mamalo nomiyo duol marango weche mag omenda mag timo nonro mondo mi one ni ochiwo omenda maromo tayo chenrogo mag timo nonro. Piny owacho oserem chopo singo mar chwalo omenda go bang' keto omenda maromo $343 kar keto $200 manowinjore ochwal. Jagoro mongirore migawono Abdulrazak Shukat osingo mar manyo yore mag tudruok gi jochiw sir kendo sundo od bura mondo med omenda go kaka yor jiwo nonro e pacho ka. Technology and innovation is concerned, how can we be able to leapfrog? Who are the partners that we need to discuss with? And I'm really emphasizing on the public-private partnership because the government creates that enabling environment. We need to see more venture capitalists coming on board. We have various institutions. How can we nurture these institutions so that we can be able to bridge the gap between the institutions? We really want to empower. Professor Brava said very well. Let us empower the youth. The youth. Nobody, wherever you will be, can come from anywhere and support you in research, particularly high-tech research. Localized wanile dogo wanaweza kuja wakasupport, lakini hata mimi nikiwa na kitu changu kizuri, hamuna hata kidogo where I can come, give you money to support and outcome or outdo myself. That is where we have a data center that is already supporting over 70 companies, private and as well as public sector agencies. But a smart city must also be anchored on education. Jodak gi jotelo mopogore opogore e gwenge ma Kipkelio nokwedo mager paro mar daro kar thieth maduong' ma Londiani migeto ger gi $8 billion kowuok e alwora manoketne ayanga motelo but boma ma Londiani. Kotelnegi kod jalup gavana ma Kericho Fred Kirui, spika mar kaunti no Patrick Mutai e kind jotelo mamoko gikwedo tero gedo no Londiani ka giwacho ni jopiny ne onyuak pachgi e wach makamano kendo lowo maromo eka 100 noseket thenge mar gero osiptandno e gwenge ma Kipkelion. Jotelogo ne wuoyo e bura manotimore e alwora ma Londiani kama ne gilero rapim malo madirom eka 800 e gweng' mar Kevoko mayudore Kericho. We have been in this journey since the time President Moi left. We identified you as our leader. Please, Mr. President, don't take this project from us. Kuna mahali imetengwa hekta 20, the same as 50 acres, na imeandikwa ni ya National Teaching and Referral Hospital. Hiyo inawezekana? Tumekaa chini pamoja na wasee wa sehemu hii pamoja na viongozi wote na tukakaa kwa kauli moja na tukasema kwamba hakuna siku National Referral Hospital itatolewa hapa Londiani ikipelekwa kwingine. Najua Chelimo imefanyiwa ile kitu ambayo inaitwa PDR ili wa resettle squatters.
Na ile kitu ambayo tulielezwa kwamba kule Chelimo watajenga pale ambapo watakuwa wanatengeneza dawa na vitu ya hospitali. Hii 50 acres ambayo imewekwa pale ya kujenga referral, sisi hatuna hiyo ripoti. Kawadhi nyime e thuolo ni eri ni atamalo 80 mar skunde secondary mamalo osekete mbui kit somo ma gibiro chiwo ne jopuonjre secondary mamalo odiechieng' mokwongo ma jopuonjre mag grade 9 chako timo yiero. Kaka Judith Omondi leronwa, jagoro mongirore migawo mar somo Julius Bitok oyango ni jopuonjre maromo 1.2 milion tieko yiero no tarik 30 ma dweni, kama biro gombo loko bende ibiro mi thuolo matimo kamano bang'e. If I want to be in this profession, class of profession, what do I need to do? En chenro mar jopuonjre 1.2 mar grade mar 9 ma ochako timo yiero mag skunde kod lai mag somo magichano timo e sekondar mamalo. Jagoro maongirore migawo mar somo Julius Bitok oyango ni atamalo 80 mag skunde sekondar mamalo oseketo lai magibiro chiwo ne jopuonjre chakre grade mar 10 mbui. 80% of the senior schools have been able to upload their pathways and subject combinations for the learners in readiness that in the next 2-3 days the learners now in junior school can be able now to select their pathways. So it's a seamless process which we're starting today and is expected to run up to the 30th of this month. Bitok manetwa kod Ramogi TV e boma ma Nairobi okoni chenro ni dhi nyime skunde 24,000 kendo itime mbui manyien mar Kemis ka jopuonjre yiero kit somo 4 e skunde 12 e rang'eny ma opogore. Oyango ni ibiro chiw thuolo mar 2 ne jopuonjre poni gibiro dwaro timo lokruoge. Trying to create an environment where every learner gets an opportunity, at least in a school. We are expecting the entire 1.2 million learners in junior school to transit to senior school. So we are not expecting anybody to remain behind. Maybe there's a mistake which is made in this selection. We are going to give an opportunity to some of the learners, a few of them, to be able to revise some of their choices so that they get the best possible. Like for example, a learner can choose a certain subject combination or a pathway, and maybe the parent is not very, very comfortable. We'll give an opportunity at some point for the parents also to support their children in what pathways they go. Kajolony tokoni jopuonjre pod ni kod pek e yiero kit somo mag science kod mag lwedo ahinya to machamo wich kata bed ni yiero chakore. Jatatije mar kar puonjo tije lwedo mag CBC Dan Kanarimi yango ni thoth jopuonjre kod jopuonj malimo kar tiegruok mare onge kod lony mathoth e kit somo mag science kod mag lwedo kaka mamulo technical engineering kod weche stima. Technical studies is an area which has not been actualized in most of the schools. And I want to say, by the way, that's why we have the jobs. When the government direction, Minister of Education direction states that 60% of the learners should go to STEM. In fact, a lot of those learners should not just, it's not in pure science, it is in the technical studies. That's where the jobs are. So, but unfortunately, most of the schools have not actualized these technical subjects, technical subjects. Lai manyicha migawo mar somo chiwo olero kit somo ka kit somo kaluwore gi lai ma onyalo teri japuonjre kata career pathway. E ikruok motelo ne rwako jopuonjre mag grade mar 9 e grade mar 10, migawo mar somo koni gisechako gero kuonde timo nonro 1,600 kata laboratories e skunde duto maonge kodgi. Judith Omondi, Ramogi TV. Riwruok jogo maloko han nyamburko Mombasa koni nengo geche kideki idho chakre dwe manyien kadiponi piny owacho kadho budget kod paro mar chik mar omenda kaka en. Gikoni nengo ma nyamburko matindo mathoth jo Kenya ng'iewo biro medore kata chiegni nyadiriyo. Gino ma bende gikoni kidek miyo thoth dukni ma uso geche loro. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Luoro sani okwako jogo manie sekta mar uso gache Mombasa makoni ohalano kidek dok piny malich mokalo kadiponi osom budget kaka ne ulieki. Ma en bang' yango ni osuru mag moko kuom gache to chutho gache matindo koro biro medore kind kwan atamalo 140 kod 300 kuom nyamburko achiel. If you find a vehicle like Toyota Probox is going to almost over 500,000 duty, and it was 100 and something. If you go to
Nissan Note, it is coming to around 500,000. It was 232. What does that one tell you? It tells you that that vehicle will not be affordable. Ushuru umeletwa, kusema ukweli utatuumiza sana, kwa sababu hii magari imeongezewa ni ile mtu ambaye wa chini ambaye tulikuwa tukiweza kununua tutaweza kununua tena. Gikoni pinyo wacho medo manachiego adhola mapoko chango eyor medo usuru mag nyamburko seche gi mabende oganda mathoth mayo gache manegi nyieo eyor gowi motamo gi chulo. Right now, the purchasing power is down. And if you go to even to the magazine of today, go to the magazines of today, print media, you will find so many vehicles are being auctioned. Why are they being auctioned? Because the buyers cannot pay their installments. Sasa hii watu hata wameshindwa na kununua magari juu hata wenye madeni wameshindwa na kulipa deni. Inabidi ukikopa gari inakuja inachukuliwa na wenyewe. Tunaona inatuumiza na ishatuumiza tayari. Hakuna vile tutaweza. Jakom Kamati mochung'ne weche mag omenda e od bura koni kaluwore gi lipot mar KRA ma en kaluwore gi lokruok mar nengo dola kipimo kod siling ma pacho kae kind weche mamoko. Exchange rate ya Kenya shilling versus USD ilikuwa 100. Sasa exchange rate iko 130. Haya ya pili, hiyo system ya kwamba unalipa kodi kulingana na mwaka wa gari sio fair, kwa sababu inafaa kuwa katika tax zote ambazo huwa tunazilipa, it is based on the price, not any other. Kama kwa mfano ukinunua microphone, kama hii microphone ni 100 na iko na VAT, unalipa 16% of 100 shillings of this microphone. Haulipi based on microphone itengezwa mwaka upi. Our industry is already dying. We used to import over 200,000 vehicles. Last year but one, we imported only 70,000 units. 2024, by August we had imported only 40,000 units. Luoro margi en ni oganda mathoth manie sekta mar uso kod nyieo gache dhi bedo kod ng'ikruok mapek chakre tarik 1 dwe mar 7 ma idhi chaki tim chikno kokadhe. We have brokers here, we have garages who are earning from this industry, we have clearing and forwarding agents, we have drivers that are shunting these vehicles from the port to the CFS and from the CFS to the showrooms. These are all employment. So ningeomba hiyo sheria inapitishwa iache kupitishwa. KRA pia wasikize, pengine wana maoni mbadala ambao pengine inaweza kuwa bora zaidi, kwa sababu lazima tuhakikishe kwamba watu hawakosi kazi na kutakuwa pia na fairness. So it's a very tricky balance between kuhakikisha kwamba watu wapoteze makazi na pia kubalance fairness katika wa taxation regime. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Thuolo mwakawe yweyo mar ariyo e weche manyien mag migago kawanyalo somo ote moko ariyo weche manyien choponwa maler mano Frank kawuok Kabondo Misambi owacho nowuoro koma piny ochomo kodwa otimo mos makende ne familia mar mosenindo Ojwang'. Kaeto machielo bende wacho ni weche manyien choponwa maler aparo ni Frank onuore gi ote mathoth mokalo. Kara kamano ooro ote madhi 10 gi wiye moluore koro geng'o ne jomoko. Wakaw yweyo waduogo bang' thuolo machuok. Lwedo chweyo.